en jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Tanyalo paro kapod Gachagua ni ofis. Ni nitiere tungni manobedo e kinde en owuon gachiel kuom joyal buche. Mano koni en jal buche mane jamibadhi kendo mano rocho ratiro mare. Kado bedo ni wach ni noduogo kendo mowacho ni koro were godo. To en wach manokelo liet. Ndalo kane ne o sirikal. Nyiso ni ok ni sirikal ok ni dok ne Rigathi Gachagua nikech en oko nikech kata en owuon nosebalo gi do achiel ni. Kapok ogol Gachagua, jatend piny owuon William Ruto nong'ur ni nitiere buche moko ma do temo duodo godo chenro mage. Ma ne pok ogol Gachagua. Ang'o momiyo magi ne timore? Ang'o mosetimore kind kidienje ariyogi? To kata mana wach Gachagua kende. To mana kaka iwacho adier no ni nitiere tungni moko e kind executive gi doho ma executive ne claim ni do chocho programs mage moko. Mano e achiel kuom gima temo wacho ni sani kawa wuoyo sani nitiere possibility ni jatend doho gi executive ok ti together. To mano is one of the reasons momiyo nitiere kidienje mago kinde jok manie sirikal gi many others matemo ni mondo gol jatend doho to kod judges moko mag Supreme Court. To mano king'iyo maber en structured target mondo executive constantly ogo judiciary. Okay. Wapenjo Okil Nyamori.